waki dipoka ichopo State House. Jokanyo magin ratich nyithindo mani kod ng'ol mar obuongo mong'ere kaka autism okwayo tend counties mondo ger kuonde somo moyiedhi e skunde mag nasari mondo miyo konye tiego nyithindo mani kod ng'ol. Koteni kod jatendgi ma Nyandarua Chege Wamaratu mabende na pisa ma Autism Lights osiro lwedo paro ma jaod jatend piny Rakel Ruto mar bedo kod chike makare mane onego ger klese makende pacho ka ne nyithindo modak kod autism. Wamaratu wacho ni nyaka sani counties 18 ne osechwalo dwaro mag gedo klese ga mag 19 koro dwaro mondo counties mamoko bende otim kamano. Autism management bill has just come 2025. It does not tell us whether watoto wetu watakuwa na darasa ya kusomea. Haituambii kwamba watapata effective accessible education. The government is only supposed to build this classroom at the ECD level. Kwa sababu at the ECD level, that is the closest government office or government center in Kenya. Any mwananchi can anywhere in Kenya anaweza kufikia ECD level a kilometer or 2. I would want the education to be so inclusive such that we have the centers in every community. It is close to the caregivers because sometimes you find a center, it is very far that you feel will fit the child.